Duol mochung' ne dongruok alwora mar nam miluongo ni Lake Basin Development Authority kotudre gi riwruok mar Aquarech nochako chenro mar jiwo pith mar rech kokalo e puonjo jopith kaachiel kod miyogi nyithi rech e nengo moyweyo. Chenrono mabiro medo kwan mar rech e alworano bende geto kelo chiro ne jopith mag rech. Jafwambo marwa David Abonyo miyowa ler mar wachni. Kaka yo mar bero pith mar rech kaluo, duol mochung' ne dongruok alwora mar nam Lake Basin Development Authority ogero masin mar medo kwan nyithi rech ne jopith. Ma mashin matoyo tong' gi technology masani. So mashindni tiyo gi solar, mashindni pi motiyo godo luorore, so wakano pi, ok en pi ma kitiyo godo tipuko. And then mashindni miyo tong' moto nyithi rech moyudi ok tho mang'eny. Koro kwatoyo kata tong' 1,000,000 to wanyalo mana wito matin kata mana tamalo 10 kende. Bende chenrono biro tiego jopith rech e yore manyasani mag pith mar jiwogi kendo bero uchumi. Wan gi skul kaendi mipuonje jogo matimo pith mar rech kaka gitim pith e yo manyasani. Kopogore gi mano, nitiere chiemb rech ka ma iuso. Gin chiemb rech mabeyo mosetimnegi testing moyud ni japur motiyo kodgi yudo yuto mamalo kendo rechge bedo manigi pek mamalo moloyo chiemo mamoko. Watimo marketing in various ways, like Frywell technology is there to help farmers market their produce. We also use Fish Familiar also as a method mamiyo jopur nyalo yudo kelo rech gi kanyo. Watimo off taking one bende kaka Aquarech. So problem mar chiro wase solve. Kopogore gi jiwo pith mar rech, riwruogno bende geto tiego jopuonjre mag weche pith mawuok kuonde tiegruok mopogore opogore. Wabiro timo internship kendo attachment ne students mawuok e universities. So this place is a busy place. Watemo mondo mi wa improve productivity and job creation and also incomes to farmers, and then in that case yuto mar piny biro medore kaka yuto mar jopur bende timang'o medore. E seche ma jopur mathoth koro donjo pur mar rech, en fuong'ruok ne jopurgi ni mar gidhi yudo nyithi rech e bei ma oyweyo. David Abonyo, Ramogi TV.